Kinde ka kinde. Aparo ni wachaki, to akia ni achak gi ng'a, koso achak mana gi El Nino kaka nwasechako godo cha. El Nino kaka rawera e pacho kae, in iwuon mana kwachako, ang'e ni untiere koda condolences ma de uher, mano mar oro ne anyuola, mano mar Migosi Raila Amolo Odinga, piny Kenya mangima. Wachak mana gi condolences messages gi gino ero ma bende iparo godo Migosi Raila Amolo Odinga. Erokamano ahinya. Wachiwo mos kod kuyo marwa ne jo Kenya duto te. Jo Kenya duto te Afrika to gi piny ngima owito ratego. Ng'at maduong' ahinya miwuoro. Raila Amolo Odinga the enigma. Enigma no ok en nying anyinga. In the entire Africa, waneno ka even our neighbors Tanzania, Uganda, they all recognize gima Kenya en. Nikech ng'awa? Raila Amolo Odinga. Kenya ka nitiere democracy maonge e pinje mang'eny ei Africa wa ka. Kendo pinje mang'eny gombo ni gibedie kaka jo Kenya. To sa asaya ma Africa wuoyo about democracy, giparo Raila Amolo Odinga ma Kenya. Ka jo Africa wuoyo to giwacho nang'o? Wagombo bedo ka jo Kenya. Nang'o? Kok Raila Amolo Odinga dok wan e Kenya ma wantiere kawuono ni. Dok anya biro kata e TV kae ma walos gi jopiny mwachiw pachwa. En lit gi kuyo ahinya. Sirkal nochiwo ywak mar 7 days, 7 days osekalo. The legacy shall remain. Wiwa ok nyal wil. And we shall keep mourning and we shall live with the history. Wamedo timo mos kabisa ne jo Kenya pod waywak nikech ok wang'eyo. Ok wang'eyo ni to koro is the legacy going to be kept koso wadhi chako wuoth gi kanye? Tungni be osechako bedo. But wageno ni gimoro amora kaka nosebedo e chik mar Kenya, wadwa ni wa protect chikno. Raila nowacho nang'o? Let's protect our freedom with our own hands. This is the legacy that we want to remain. Kwadhi dhi mbele gi twak, wadhi neno to ni to gik mane mane Raila Odinga okelo ma piny Kenya pod nyalo rito to ang'o manyalo kelo tungni to ere kaka wadhi protect this ang'owa our constitution. Erokamano ahinya. Kenny Hillary korka in.